Kwadhi mbele nyakwara Mugajwang', jatend piny Kenya mar abich William Ruto lando moko kuom lokruoge ma odwa ni ochak kete tim ka koro ochako tich ayanga. Ruto loso e yo mararieya ahinya bang' chamo muma mar apis kaachiel kuom mago ma olose daro chenro mag dho wedhe kendo duoko Mombasa kigolo Naivasha. George Bati nitiere kod ler mar twak manochiw gi Ruto e alap ma Kasarani. Bang' chamo muma kendo kuong'ruok tiyo, chiwo luor ne jo-Kenya, luwo katiba kendo bedo gi adiera e tijene. Jatend piny Kenya mar abich William Ruto e twak mare mokwongo kaka jatend piny Kenya. Opako demokrasia ma pacho ka, duol ma ochung' ne yiero kod kiawa IEBC kod doho mamalo mogik kuom yiero manotim e yor kwe. Our politics and our elections have never failed to be emotive, engaging, and dramatic. The most recent installment, however, showcased our most exemplary democratic performance. The Independent Electoral and Boundaries Commission stewarded a transparent and credible election whose result faithfully reflects the democratic will of the people of Kenya. Okone kata obedo ne gikale matek, duol mar yiero kod kiawa IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne otimo yiero ma omiyo piny Kenya nyadhi. Allow me, ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. The chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing. E otene manopong' kod puoch gi pak, ne ok oweyo oko apisa mag arita kwe ka osingo bende keto omenda moromo ne bad migawo mar obila. Also take this opportunity to say a special word of appreciation to our security services for a commendable job at a critical moment in our nation. Their services and heroic sacrifices they have made beyond the call of duty has kept our nation safe. William Ruto ma en jatend piny Kenya mar abich oyawo atonga ma oting'o singo mage ne jopiny. E wi riwo wi oganda jo Kenya, Ruto oketo singo mokwongo mar tiyo ne jo Kenya duto ma ok oloko ng'eye ne johera mag Raila Odinga kata obedo ni ne ok gigoyone ombulu e yiero mokalo. Special recognition goes to my worthy competitor and friend, the Honorable Raila Amolo Odinga, and his running mate, the Honorable Martha Wangari Karua, and all the other candidates who mounted a vigorous and determined campaign. I assure them that their supporters will be my constituents. I will work with all Kenyans, irrespective of who they voted for. To ne jotelo moyier, jatend piny William Ruto kone makruok kendo tiyo kanyakla ema nyalo loko ngima oganda jo Kenya. And urge all other leaders to do the same so that we can together expand opportunity and chance for many of our citizens. Ruto singo oyawo dhoode malach mar chopo dwaro mar oganda jo Kenya kokalo e keto lwasi makare mag dongruok. Osingo bende medo omenda ne bad migawo mar doho kaka yo mar miyogi yot tayo chenro mar chiwo ratiro ne jopiny. Our campaign for financial independence of the judiciary has paid off with the implementation of the Judiciary Fund on July 1 this year. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. Owacho ni joyal buche auchiel mag doho mar Aywagra mane tend piny makoro wuok e bwo Uhuru Kenyatta ne ok opuodho dhi chamo muma odiechieng' ma kiny bang' ka en owuon opuodhogi. This afternoon, I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in. E wi weche mag chiemo kod mwandu mochuno, Ruto singo mar siro jolos mwandu ma pacho ka koting'o jopur. Ka jopur mag chai bende koro golo chik ne riwruok margi mar KTDA mondo ochwalnegi mbolea ma nengogi yot. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. This fertilizer will be available from next week. Kogelo singo manoketo e kinde mag kampen, Ruto wacho ni odhi chuogo omenda mag joma yutogi ni piny kod jo ohala matindo kokalo e bwo migawo mar ohala kaachiel kod riwruok mag saga. We shall implement the Hustler Fund, dedicated to the capitalization of micro, small, and medium enterprises through chamas, SACCOs, and cooperatives to make credit available on affordable terms that do not require unnecessary collateral. Kaka yo mar chopo singogo, Ruto wacho ni chenro mag tije e dho wedhe makadho wadh nam chumbi koro dhi dok ne jopiny. This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa, as I made a commitment. E singo magilo chenro mane tend Uhuru Kenyatta ochako mar gedo mag udi, Ruto koni odhi gero udi 250,000 higa ka higa kaka yo mar miyo oganda jo Kenya dak mar nyadhi. We will roll out our social and affordable low-cost housing program, targeting an average of 250,000 units every year. This will create opportunities in the entire job market. We will engage TVET institutions to provide necessary skills to enable the Jua Kali industry supply standardized products. Bang' keto singo ni piny Kenya dhi rieny e bwo loch mare, jo Kenya koro chako kwano ndalo ka gigeno yudo olemo mag piny owacho mag William Ruto. George Bati, Ramogi TV.